TV, Nairobi. Mine maturkana kumtende malach ongere gagi suko mi lelo wich eke suko toke. Kwa ila nikoro neno rewe gama to nyaka jogo madhi saluni manyasani dano londe nole mokar kado wich mamine gitie kendo losonwa ripodeni. Manitiere kachu bura malo Turkana chokoreti yenni inyalo paro ni makara machama kaka roni maso majiwo tich makoro timo makado wijo wete. Sasa hii saluni ya Turkana ni saluni ambayo original nafanya yetu chini ya miti kwa nyumba ambayo ni kitamaduni na bila kuja saluni yetu. Timane domini adekosi chumodo kadigi wigi. Na kama sta ile na kama balato ako kwa makatisho unaanza kuchana hivyo kwa madirisha marasta ndwa gima kelo kado wich manyasani gima mine getiyo gi bur lowo kod mo mar cheno wich gichodho kendo girego mabed eka bang'e iriwe buru mar kendo eka iwire e wige ng'ato e buru ni duto miyo masuko nyaka ninde lowo mondo mi jusuk thuolo mar loso wino maber. Ni ile ambayo ingine inaharibu nywele inakuwa yellow, ingine inakuwa red, inatoka na pimples kwa kichwa, ingine nywele. Sasa ni kwa sababu ya hiyo chemko ambayo mnapaka kichwa. Na sisi yetu hatupaki chemko yoyote. Tunataka tu kuambia nyinyi saluni yetu ni ile saluni original. Tijlo ruma duonge kado wich ni mar min pogo wich matindo tindo seche magikado. Suko ayoni kao thuolo malach kapore kendo moro ng'eny makoni mathoth gi bedo wich kendo nyalo yudo thuolo loso wiye gi kinde ka kinde. Ya tahu akisawata nywele na mina hii akisawata na mina hii anaharibika natoa akisawata hata muziki na marisa muzine kabla kutoa tunameta na tunashine watu ya town kujeri tukuja saluni ile original wacha kupata maelfu hata tunataka kuanza chini ya miti. Kado wich ailani kato bedo ni kao thuolo malach kapok orumo. Mor ma mine ginigo en ni omedo nyayo ndhadhu mar kit jo-Turkana kod timbegi. Yugo ni kado wi lokani batni alufani tere kanyo mondo kuro kisuki